Ramogi kamoro intiero wakini machiegni mar yudo weche manyien ma kagi kacha magin weche manyien motenore kod ombulu mane jo Kenya goyo 2020 kod ariyo molongo ni yiero 2020 kod ariyo. Machiegni nyinga en George Bati. Riwruok mar josiasa mamine ma idendo ni Women Political Leaders owuok oko ka kwayo piny owacho manyien mondo bi odewie wang' josiasa mamine lemo mag piny owacho mamalo mago mag counties mapacho ka jombetre ka achiel kod tije mamoko mag piny owacho kaka achiel kuom yore mag jiwo tend mine thurka. Part of our duty was to rally fellow women to vie for different leadership positions as well as vote in order for the women of Kenya to achieve the Constitutional Article 27, Chapter 8, that the state shall take legislative and other measures to implement the principle that not more than 2/3 of the members of elective bodies shall be of the same gender. It is time for Kenya and the world to recognize the benefits of women in leadership and commit to placing even more women in positions of power. The press release by Women Political Leaders on the general elections held on 9th of August 2022. Congratulations to the two leading contenders. Women Political Leaders Kenya congratulates President-elect His Excellency Dr. William Ruto for being declared winner in the recently concluded general elections on the 9th of August 2022. We as women political leaders applaud the President-elect for striking a reconciliatory tone in his acceptance remarks. We equally commend the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga for statesmanly response to the outcome, which was unexpected and painful as it may be. Our country has been saved from imminent turmoil by his and Azimio decision to contest the outcome in court. Kalure gi ng'ur ma ochwale doho mapacho ka mar kwedo duoko mar yiero jopiny dhi nyime gi chiwo paro mopogore opogore. Wawinjane kaka jopiny oloso kotenore gi ng'ur mochwale doho. Is it 2013 to 2017 sasa 2022 pia uhizi ya kura imezidi, na hiyo nchi haiwezi kuendelea na uhizi. Itaendelea namna gani uhizi? Tunataka haki wa Kenya, tunataka haki yetu. Tumeona wananchi ya nje wamesema uchaguzi ulikuwa huru, observers Kikwete, na nimeshukuru Museveni, rais aliyetangaza wa kwanza, amepongeza Ruto. Nilidhania baba anaweza kuwa president, usitukie eti mambo imeharibika. So hii mambo iruduliwe tu bana. Hatujaamini. Hii mambo iruduliwe, tumesema baba ndio president. Na stahili tu iruduliwe kura. Tulikuwa nadhania baba kuwa president, lakini hatukuamini, mambo imeharibika. Tunataka hii mambo ikuwe funzo kwa wale ambao wanatenda hii kesi. Juu leo kotini, kesho kwa mtu mwingine ambao shida kama hii atapata, itakuwa aje? Hii mambo ya kuiba kura inafanya watu wauane, na hii mtu kama haya ambaye anatenda hiki inatakana afaa achukuliwe hatua kali. Tulikuwa tumetulia juzi tukasema kwamba mambo imeisha, watu warudi kwa makazi yao. Sasa asala tufanye kazi zetu ya jua kali, maana tumeteseka sana na kwa sababu ya mambo ya siasa kila wakati. Kwa hivyo haingefaa, kwa sababu mambo ilikuwa imekucha, angeacha tu mambo ikushe hivyo vile ilikuwa imeisha. Kesi zile ambazo ziko kotini tunasikia ni kama 8, lakini kuna moja imepelekwa na Moses Kuria ambaye anasema ile farakano ilitokea Bomas ililetwa na Raila Odinga. Sasa mimi nauliza hivi, mtu hakuwa kwa Bomas ataweza lete fujo? Na tena niuliza ya pili, kwa nini hakuenda saa hiyo wakati huo, kwa sababu ilifanyika kitambo? Sasa kwa nini anapeleka jana? Ndio anasema anapeleka kesi ya kuzuia mwingine kesi yake isisikizwe. Tulikuwa tunatarajia Chebukati sana atatendea haki kulingana na Wakenya kama sisi wa Kenya, na hapa Kenya ishapatikana kuwa haki hakuna. Chenye ilitushangaza sana kama watu wa Kisumu ni inakuaje ya kwamba hapa Kisumu governor anaweza kupata kura mingi kushinda president. Wacha tusubiri tupate haki, na natumai kabisa haki itapatikana. Yenye judiciary itapitisha well and good. Kama ni rerun, kama ni nini, well and good. But Kenyans mature up.
Tuache hivi vitu ya vita, unapiga jirani yako no jirani yako maybe kesho ndiye atakusaidia. Mimi niko na imani ya kwamba watu wa Azimio wataibuka na ushindi. I expect justice to be done for Raila because uchaguzi zilifanywa vizuri, lakini kwa results hapo ileta tashwishi kidogo, na hapo ndio inafaa irekebishwe na court isikubali kuchukua hongo kutoka kwa wanasiasa to rule in favor of them. Watu wa Siaya tuko na amani kabisa kwamba tunaenda kushinda hiyo uchaguzi mpaka Raila Amolo Odinga ikiwe the 5th president of Kenya. Wanaazimio walifanya kitu mzuri kupeleka hiyo kesi kotini. Kulingana na mimi, tukiangalia zile evidence ambayo tulipeleka kotini, tuko na hakika ya kwamba koti itaamua na uamuzi wake itakuwa wataangalia sana hiyo mambo ya Azimio na Raila Amolo Odinga atakuwa kiongozi na atakuwa the 5th president. Sasa ningependa kuambia wana Kenya Kwanza wawe ready, wakuwe ready kwa ile uamuzi ambao koti itatoa. Hii Raila alishinda. Hiyo ndio kitu kinaweza sema kwa maisha yangu. So kitu kenye naona watangazwe tu Raila alishinda than kurudia kwa kupiga kura tena. Sikunde mbiro tigo do yiero matarik 29 mar dweni e counties manokotime yiero ok bilor. Makmana ni jopuonjre ma okodak e sikul biro bet pacho kuom thuolo mar ndalo achiel mibiro timie yiero kende, kama en wach moyangi gi jatend migawo mar somo ngire George Magoha e kinde mane orango klese mag CBC e kaunti ma Nairobi kod mano ma Kiambu. Magoha okoni kweno mag ombulu ibiro time kuonde tiegruok madiere kata mago mag mbalariany mondo mi jopuonjre mag sikunde go thuolo mar dok e sikul dhi nyime gi somo margi. We have agreed, having consulted Mr. Chebukati and Mr. Hussein Marjan, that as far as the polling centers are concerned, we are happy to allow them to use our facilities in both primary and secondary schools. But we have also agreed that the tallying centers, which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions, and a press release will be coming shortly to say so. In terms of our children, because we don't want them to miss any more time, we have also agreed as a government that the boarding schools shall not be closed, they will not be interfered with. Those that are polling centers, the children will remain in their boarding houses, in the fields and the libraries. As far as day schools are concerned, we think one day is not bad enough. The children can stay at home on Monday the 29th and report back to school on Tuesday the 30th. For those mixed schools, I'm told that there are a few schools which are both boarding and day. The same will apply. The day scholars should remain at home for that Monday to report the following day. The boarding scholars should remain in school and remain away from the polling areas. Governor Moyere County ma Homa Bay Gladys Wanga ogolo siem ne joma wachore ni wuondo jopiny ni idhi ndikgi tich e county no. Okwayo jopiny mondo bed akicha ne joma dwaro kuomgi omenda ka gisingo negi tije mag county. Wanga omedo ni Homa Bay County ni kinde mar rwako telo manyien ka onge andika kata ndiko mar jotich matimore nyaka chenro no rum ayanga. Bende osiemo jotije mag county no kod board mar county ma ndiko ji tich mondo kik donjre weche mag ndiko ji e tije tok chik kata chiko jopiny tije maonge. Wanga omedo ni barupe duto ma osechiw mag tich e kinde ni ok dhi tigo ka apisa moyudo kod ketho ibiro kawnegi ondamo mar chik. Achiedh nade mar pi pod medo mienjo e kaunti ma Homa Bay ka koro chuno jodak makono mondo dhi e kulo e nam. Penjo gi maduong' en ni ang'o momiyo nok mar pi nitiere kaunti ma Homa Bay ka gichiegni gi nam Lolwe. Bende gikwayo mondo mi piny owacho
oneni okonyogi mar tieko achiedh nade makamano kaluwore ni pi magigolo e nam en achiel kuom mago ma ok ler ahinya ne modho kaachiel koda tije mag udi. Bedo gi shida mar pi karibu sani koro dweche 3 kwa onge pi. To ma be yemane dho nam onego bed ni wan gi pi. To wan gi shida mar pi mon wachiwo sa 10 kata sa 11 kwa dhi manyo pi na. Neki seche go minyalo yude ka en bet pi maler. To kotimore gimoro sa 1 en pi magima koro nyalo timo gonge to chuno wan nyaka wakawe nikech waonge gima wanyalo timo. Koro sirkal okonyowa kaka wanyalo yudo pi maler mwanyalo modho kata mwanyalo tiyogo kata mar modho no sani onge, mar nam no chuno wani mwakelo wa modho, ene mwatedo kode, ene mwaluoko kode, ene gimoro amora. Tugi tete ma ya malo ka koth ochwe biro nam ka gi gimoro amora bed gimoro amora mokonyo motho chupni ang'o to gi buya moro biro e dho nam ka miyo keto rao biro machiegni gi kama wadake. Mar ariyo nitiere gimoro biro e pi ka maralum miluongo ni green, oketo pi lokore mag green. Sasa mwabiro mwadonje pi ka to dendwa ilowa, wagwonyore to kuot madongo dongo, wakwayo no ukonywa. Water project ni kaka nokele bano yawe machieng mane Raila biro. Kinyne kan watuomo pi nono, odiochienge modong' onge en gimok ti kata nyaka gi sechegi. Wane dho pi to kwanya yudo pi maler mwanyalo tiyo godo. Bi ka wane dho nam, kama wane dho nam kani kama wakoso pi. To sama wakoso pi ni, to gimong'e ni e udi kata ngima mar dhano gima tiyo mang'eny moloyo pi onge. Misinya ne gima kelo pesa mang'eny moloyo. Gima miyo jo power bill mar gosika ne ok chul, ok wang'e ni pesa gidonje ufuke jo machal nande. Sama jo clients mag pi uso pi motene gi pesa mag chulo mita. To gini joka wuoro ko kapo ni in kod bill to gipudho mana mita no gidhigo. Jodak e kaunti ma Kakamega onyiso fungruok ma giyudo kuom ng'eyo odiechieng' ma oyangi ma gibiro time yiero mar gavana e kaunti no. Gikone giikore mar dhi yiero jalno madhi tiyo negi kaka gavana kuom thuolo mar higni 5 mabiro, ka kwayo margi maduong' en ni IEBC otim yiero e yo ma huyanga ma ok nyal kelo ng'ur kata matin. Duolo matayo yiero nyolando ni gidhi tayo yiero e gwengego manyicha ne odong' ma ok otime yiero tarik 29 mar dweni, ma oting'o nyaka Mombasa ka kuonde moko ibiro tim ka kuonde mamoko yiero no ibiro tim e kuonde chung' od bura kod mago mag MCS. Siweze kuwajibika angalau kwa sababu wasipowajibika kwa upande wao, naona ni kama wanajaribu kususia vita kwa wananchi wa Kenya. Kulingana na vile uchaguzi umefanyika katika nchi ya Kenya, tumepata ya kwamba kaunti mbili, kaunti yetu ya Kakamega na ya Mombasa, ndiyo ambayo bado hatujaweza kupewa nafasi ya kuwachagua gavana wetu. Lakini saa hizi tunashukuru mahakama kwa kutupatia hiyo tarehe ya 29 tuweze kufanya haki yetu. Na mimi naonelea kwamba ni mzuri sana hii election ya magavana ichaguliwe ili tuweze kujua tunaenda wapi. Ile ilikuwa imesimamishwa kwa kitu mzuri kwa wanachama wa hizo groups, hasa kwanza ilikuwa ni mbaya kwao, lakini kama vile itapigwa kura tunaona hiyo ni mzuri. Ni jambo mzuri sana ya kufanyika. Na hiyo tarehe nimeona iko sawa, kwa maana ikisonga sana itakuwa inamaliza muda. Tulitaka ifanyike hata vile walikuwa wamesema siku hiyo, lakini vile wameahirisha hiyo tarehe naona ijakuwa mbaya. Tunataka tuipige kura mara moja tumalize, tujue tumetoka kwa hiyo biashara. Wang'iyo weche motendegi mag thieth nyaka Ramogi migawo mar thieth e kaunti ma Nakuru dhi nyime kod timo nonro ewi muoch mar midhusi mar athung'a mar anguro mong'ere kaka swine flu makoro oseyangore ni onego ng'at achiel ka jomoko maromo 140 to bende osegamo tuono. Jotuo maromo 73 gin mine ka kwan chuo gin 67. Kwan jotuo maromo 8 nitiere ute thieth mopogore opogore. Ji 6 nitiere od thieth ma Kiptangwany ka 2 nitiere e od thieth maduong' ma Nakuru. Jogo ma athung'a ni onyor ahinya gin nyithindo ma nitiere boigni kata boig achiel ka gin 84 manyiso atamalo 61.4. Ranyisi mar tuo ni mathoro betie kuom jotuo gin ahonda, kor mathung', kaeto del bende machwakore, del majony, muya mang'adore kod mamoko bende. Apisa ma ochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Nakuru Daniel Wainaina
wacho ni pek mar tuono odok chien kata obedo ni ohinyo nyithindo manitiere buo higni 5 kod joma hikgi oseniang'. Mwezi mmoja uliopita tulipata taarifa kwamba kulikuwa na ongezeko la idadi ya watoto wachanga ambao walikuwa wakikuja hospitali wakiwa na homa kali. Homa ambayo ilikuwa inawafanya wawe na ugumu kupumua, kukohoa na kuumwa na kifua na kuwa na joto jingi mwilini. Tuliweza kuchukua samples za kupeleka katika maabara, na baada ya siku chache tukapata matokeo ambayo yalionyesha baadhi ya watoto walikuwa na virusi vya H1N1 ambayo inajulikana kama homa ya nguruwe ama swine flu kwa kizungu. Kufikia leo tumekuwa na idadi ya watu 142 kufikia leo ambao wengi wao wamekuwa ni watoto wachanga chini ya miaka 5 na wengi zaidi chini ya mwaka mmoja. Kuzuia ugonjwa huu ni kuhakikisha kwamba tunahifadhi hali ya usafi wa mazingira, kuhakikisha kwamba ventilation katika makazi yetu imeweza kuimarika na lishe bora. Ramogi nyisa ni thuolo mar bedo kod weche manyien makagi kacha. Yiero mar Kenya 2022 rumo gi sani, kata kamano wasingo ni pod waikoni mathoth ahinya kokalo e odwa mar choko kata kawo weche manyien. Koromo sa achiel mar odhiambo weche manyien mag duol nyaka Ramogi boriwre kod nyawadwa Lydia Okeyo mabiro kelo ni weche gi e yo maong'ith kendo madimba. Kata kamano oromo kodi kendo koromo sa 3 weche manyien mag yiero 2022 mago oimore sa 3 mar otieno. Kao kamano erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Nyinga en George Bati.